Jatend piny Kenya William Ruto osejogo mowacho ni ne otiyo gi nying bodaboda gi mama mboga idho e kom matelo kama bang'e nojwang'ogi kowacho ni en kodgi gi chenro mabeyo kendo en jatelo mokwongo nywandogi e twak mare. Ne olosi romo manobagogi gi jotend bodaboda kama oyango ni piny owacho oseketo tenge omenda maromo shillings bilion 13 mibiro chiwnego oganda ma ondikore thieth manono e kuonde thieth mag level 4 ka dok piny. Lydia Okeyo nigi ler. Ne en romo manobagi gi jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mare, romo manokelo kanyakla jotend bodaboda. Jatend piny oseyo jogo mawacho ni notiyo gi nying jo bodaboda mar idho e kom mar telo kaeto jwang'ogi kowacho ni en kodgi gi chenro makare. Olando chenro mar chiwo apiko mane ogene piny ma biro miyo jo apiko yot mar bedo gi apiko gi giwegi e yo moyweyo. Kuna watu wengi wananikejeli kwamba inaonekana wewe bwana ulisahau bodaboda na mama mboga katika mpango yako. Si mmewasikia? Mimi nataka niwajibu leo. Tunataka tuwe na mpango ambayo mwananchi wa kawaida kwa ile pesa anaweza kufikia, anaweza kuwa na nafasi ya ku-own pikipiki. Hiyo pikipiki ambayo wako nayo sasa bei yake si 190, bei yake ni 95. Deposit sio 70,000, deposit ni 9,500. Malipo ya kila siku sio 500, ni 180. Na hiyo ushuru pengine itapunguza hii pikipiki by another maybe 10,000 ikuje chini. Jatend piny oyango ni oseketo siling bilion 13 tenge mar thiedho nono jotuo ma osendikore SHA e osiptende mag level 4 kaduogo piny gino makoro dhi miyo jo bodaboda yot kaluwore gi masiche mathoro yudogi e kinde tich. Serikali tumeweka pesa ya kulipia gharama ya hospitali pale kwa dispensary, kwa health center, kwa level 4 outpatient is free for every citizen of the Republic of Kenya who is registered in SHA. Kwa tunaanguka, tunapata ajali na mahali penye tunaenda ni hospitali. Tunaendesha pikipiki, baridi na tuingia tunakuwa wagonjwa. Sisi kama association we want to be an agent of SHA. Turejeste kwanza. Turejeste bodaboda wetu wote kwa SHA na tubebe wale wateja wenye huwa tunawabeba tuwaambie wajirejeste kwa SHA. So hiyo itakuwa kazi yangu mimi kupitiza hiyo injili. Bang' jang'adrie kone jatend piny Makau Mutua lando ni owinjo chung ohand bodaboda bang' nyamburko moro ne otia mach gi jogo ma ichichgo ni gin weg bodaboda. Jatend piny owacho ni onge ng'ata ma obiro yiene talo ohala marapiko. Kama kuna kiongozi ambaye amefanya harambee, amesimama na bodaboda, hakuna kiongozi ananishinda katika taifa letu la Kenya. Ndio leo hakuna mtu anaweza kutishia biashara ya wanabodaboda. Oyango ni telo mare en moriwo ji duto kalure ni e kinde mokalo kata mana kar jot ma jatend piny ne mana mar jogo ma ideo ka osingo nywando jo Kenya duto e telo mare mar bero piny Kenya. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi e kaunti ma Siaya, jodak Mayala nowang'o ringre achich mitudo gi nek ma nyithindo kodwa keni ma